Nitiere migawo mar ohala. In nimako migepe ariyo ka koro ng'at machielo nowuok. Namako migepe in fact an nachiwo noripa chiwo ofis ne ji abiriyo. Nachung' ne migepe madhi abich makoro nong'inji modhi obedo abiriyo. To mane kama koro wach bende nitiere nikech kata jolup jotend migepe masani ne gin 50. To de chalo ka gima no okawgi mang'eny ahinya nikech kaka koro in ng'at achiel to onego bed ni mi ofis ji abiriyo. No mano kare, achiel kuom gik manakwero ma kata ka gipenja tabro nuoyo en ni dhano lalamosigi onge tiendgi. Ka in gi cabinet secretary bed gi jalupne achiel ka ng'eny ahinya mabe ok apar to bed gi ji abiriyo nikech ka koro ji abiriyo kawo kuom ofisa ng'at achiel nyiso ni nyatiye ka ting'o jok. Of course jothurwa denda ni rwadh tich, jomoko ok nyal bedo ni nyalo bedo gi tekre ma an go gi ng'eyo ma an go, to mano ok onyiso ni koro ichiwe achiwa nikech koro inyalo bedo gi dhano ma tich gi onge go magitim, gin koro pesa ema gijuko gidhi go pacho. Kipenje ni ratego itim ang'o to koro ng'iya ni in ipenja nang'o, we penjo gik mipenjogo. Miyo ayie gi paro ni migawo ka migawo jalup migawo onego bed mana achiel kende. Be gimomiyo nokwa ni mondo gibed 23 nikech wan gi migepe 22, achiel nonego bed ni dhi bedo e ofis ker. To bende adiere ni atini dine okawo